Thuolo mar yudo gik ma waparo ni nyalo konyowa mwaywago ndalogi te. Watem ane wabed ane joma nyalo chung' kigeno. Koro kiduogo e wach mar gima sirikal timo, ee owachnwa kachacha ni gidwa kelo tije 1,000,000. Owachnwa kanyo ni gidwa kelo internship. Korka internship nabo wacho ni en paro maber. En paro maber e yor moro ni ng'enyne ka ji dwaro tich, tiyudo kiwacho ni wadwaro lony marom kama. Koro in pare, ibet e mbalariany higni 4, iyudo lony ni kure? E koro awacho ni marwa kodok korka jopuonj, to ka gin e higa mar 3 gibo dhi oko, ka gin e higa mar 4 gibo dhi oko. Mano miyogi lony moro kanyo. To kopo ni sirikal be nyalo donje wach moro mar ni koro ikelo internship, mano be nyalo konyo moloyo nikech internship ni obedo gima othoro bedo gimoro higa achiel. Mano bende miye mana lony. Marwa cha en academic year achiel, en higa achiel mar somo nikech odhi ndalo dweche 3 ka en e higa mar 3, odhi dweche 3 ka en e higa mar 4, mano a whole higa achiel mar somo ma oyudo godo tiegruok moro. Gima mora kane adhi oko e nono joma timo gine mar somo ni, mar puonjo, ne en ni nadhi e skunde 3 ma jowa no okawo gi jo BOM. Mano ok en sirikal. To nikech tich gi maber, nikech gitiyo kaka dwarore, okawgi. Koro mano nyisa ni ka nyithindwa gi modhi oko nyalo timo maber, odhi attachment, odhi e teaching practice, odhi e akia nang'o, otiyo maber, tinyalo kawe. Kaeto gima be atemo ga nyiso yawa madwaro tije mek ofis gi, kaka awinjo kiluonge cha, en ni inyalo temo bende timo atima tich ma ok chuli, volunteerism. Gima duong' en ni itiyo gi barupi cha, nikech dal, university moro miluongo ni dal, kana awinjo kawacho ni barua en ana otas. Gimitimo tichni ema bo miyo ing'eyo ni to be iromo kanyo. Awinjo ka ng'ato bopenjo kachacha ni samoro in gi mich, inyalo timo tich moro maber tionge otas. Ang'o mitimo? Ang'o mamoni dhi ichiwri kamoro, titiyo atiya kata ka ok chuli, ibo yudo allowance moro matin, ibo yudo gimoro ma balang' ma kata chiemo moro. Kia e odu, ang'o ma kethore? Onge gima kethore. Ting'eyo ni iyudo lony ka ibet kata cha. Koro ma be atemo nyiso yawa, obed ng'ama dwaro pur, obed ng'ama dwaro timo tich ofis, nyaka ibede gi lony moro. Nikech kidhi e pur bende tionge lony, ibo bedo ni puro to gik moko wang' awang'a, cham dhi adhiya kamano, ipidho gik moko to nikech ok iti maber gi kaka onego bed ni ibet kodgi, diek tho athoya kaka samoro pidho diek, gwen tho athoya. To an gadieri ni gik miwacho ma samoro owachogi, owachogi nikech onenogi ka opidhogi, ok owinjo kuom ng'ato. To sama iseneno gimoro sama ipidhe miyudo lony kuome, ibo bedo ng'ama nyalo timo gino maber moloyo ng'ama winjo kuom jomoko to bedo discouraged, chunye tho. Erokamano. Haya, erokamano japuonj, lere e yo makare. Kendo